giko mar ngima. Ma e ote mar Rowere moko ma onge kod nyalo mar loso kata winjo temo chwalo e kinde ma gitimo kinda e tijgi. Ojende go luoko geche e boma ma Diani kendo gilalore kod omenda ma jowuoth tero e alwora ma Diani ma bende ong'ere kod dho wath malombo oganda. Joja oko miyo wasigana no. Diani en alwora mayoyo jowuoth mang'eny ahinya to chutho mohero bayo e dho wath ka girango alwora mar nam chumbi. Joma chopo e alworani biro koda nyamburko magi kendo ok girem yudo joluok nyamburko. Kenneth Omondi kod Hassan Zengo onge gi nyalo mar loso kata winjo wach, kata kamano gin gi yore mag gwelo customer mondo miyo migi gache giluoki. Samur ka mtoka biro wafayone customer karibu customer ko biro ka waloso kod gi dhok ma ndiko. E kar tijgi ma Diani, lwetgi odich kendo giketo ler e nyamburko malombo wek gache mamoko. Anatiyo kawo shukunda kaa. Ber moro maneno kuom tijni, tijni okorach, en gi pesane okrach ber, en gi profit maber. Omondi mosetiyo tijno e thuolo mar higni 5 odak gi jaode ma bende ni kod ng'ol mar loso. Chal margi kata kamano ok mon gi tiyo matek. An gi nyathi achiel gi jaoda. Koro jaoda otiyo saloon to okolos en momo. Lakini wuoda cha oloso, lakini be ong'eyo sign matin. Gikoni na ging'ado mar tiyo kanyakla kaka yor jolore gin giwegi to chutho kaluwore gi wach nok mag tije majuko jogo mani kod ng'ol e pachoka. Sababu the reason as to why I work with the deaf ni ili to empower one another, because most of us pia we are jobless. Okay, imagine tuna apply for jobs lakini hatupati, so the moment tunapata an opportunity we share with the deaf to improve each other life standard. Because seti mimi kama I have a job, we are one, another deaf anahitaji the same opportunity. That's the reason as to why. Gikoni samoro chuno gibedo kod jaloko mondo mi gibed gi tudruok makare kod customer. Mopogore kod jaloko, gitiyo gi simbegi e twak kod weg gache. Atiyo gi owadwa ka woshka. Koro samoro be akonyo nikech an interpreter. Anyalo interpret kuom customer moko ko biro luokone. Huwa tunatumia sana maybe phones and books, but mainly texts. We can't pick calls, you know. Yeah, texts. Tunaweza chat. Na mainly tunatumia English. Yeah, tunatumia English. Mostly inakuanga in Kenyan Sign Language somehow, but in English. Moko kuom weg gache koni giduogo ga luoko gache kae nikech joluoko tiyo kod chuny achiel kendo mbaka gitin e seche ma gitiyo. Tijgi ber kabisa nikech gimomiyo gitiyo gi chunygi achiel kabisa nikech ne giseno ne gin jok ma ji osetengo. Koro ne giamua mondo giyaw ka wash mag-gi mondo giti. Koro tijgi tiyo maber nikech ging'e ne gin gi changamoto giwuo. Koro tijgi maberno ema miyo koro ineno ka ji biro, makata ineno ka gari moro biro, moro machielo be biro katecha nikech tich magitiyo maber. Tijgi ler. Emomiyo aneno nakel gari giluoki. Dan joma wuoyo. Customers wengi wenye tunapata actually the hearing na wanapenda our service because we focus just with the job. Hakuna mambo ya kuongea mingi. Tunafocus, tuna kazi na tunafanya kazi yetu vizuri, and that's why they keep coming back despite communication barrier. Ngima mamedo idho thiro ohandegi kaluwore gi tiyo gi masinde mag petrol manengogi osebedo kani malo. Customers onge kautinde nikech akiani petrol be oidho, oil be oidho, customer be onge. Koro tich sani tich pod okober ahinya. Apiko
waluoko gi 100 nikech petrol. Chon waluoko gi 50 lakini sani waluoko gi 100. Mtoka waluoko gi 250. Tuk waluoko gi 150. Maisha bwana ni magumu. Maisha inapanda shuka zake. Uweze kaa tu nyumbani. So mwanaume lazima ajitume. Maisha ni magumu kusema kweli. Ukiangalia kuna rent, lazima uwajibike kukula. Na kuna mahitaji mengine mengi zaidi yenye hata siwezi elezea, lakini so lazima tungangane, lazima hustle tutafute pesa. Economy ni ngumu, lakini pia kuna familia na mahitaji mengine. Lazima tuwajibike. Bende Joluok ni samoro ikwalo mwandu gi. Kwanza kabisa niliibiwa tanki ya maji. Na vile unajua hii kazi lazima tutumie maji, na hiyo maji tunahifadhi kwa tank, na hiyo tanki iliibiwa. So imekuwa tatizo kubwa sana kwangu. So inabidi paka ni make savings ni nunue tanki nyingine mpya. Midhiero mapek majageng'o ne joma nigi ng'ol mar loso kod winjo en ni apise mathoth ok yawne gi dhoot kaluwore kod pek magin godo e tudruok kod joma moko maonge kod lony mar twak gi ranyisi mong'ere kaka Kenyan Sign Language. Lakini tatizo kubwa kabisa ni communication, because deaf person kuingia kutafuta job opportunities anahitaji kuwa na interpreter. Pengine kama hana mazungumzo itakuwa ni tatizo kubwa. Samoro office gingia barupa lakini ogilongwa gindiko ndiko, lakini joma uoyo tich giyudo piyo kiani ang'o. Koro wadwa ni serikal mondo osupportwa kata gimiwa masinde moko. Sani wan gi masinde lakini waonge uwezo mar loso gi. Tunateseka, maisha yamekuwa magumu. Kuna wenye hata wamekuwa omba, but hiyo si life yenye sisi tunataka. So tunahitaji tupate job opportunities, we get empowerment, tukue the same as the hearing. Yeah, because we are one Kenyans, we are one people, one love. Kibao ni mondik ni Deaf Car Wash gikoni en achiel kuom gigo magitiyo godo e lombogo customers mekgi mathoth gi gombo ng'eyo ni to jogo maonge kod nyalo mar loso kata winjo to luoko gache nade. George Aoko, Diani, County Makwale. Mano sigana